Ronjene chamagola ni doho mamalo koro puodho nyiewo mar ochele maromo tan 250,000 kawuok e pinje maoko kuom dweche adek to ok tan 500,000 mane sirikal ochano nyiewo e kinde mokalo. Jang'ad bura Edward Muridhi bende ne dwaro ni sirikal ochwal e doho ripot moyiedhi ewi michele mantiere pacho kae sani. Jafwambo maro Armstrong Osutwa miwa ler. Sirikal oyudo fuong'ruok tok doho chiwo thuolo mar nyiewo ochele kuok e pinje maoko. E doho ma Kerugoya, jang'ad bura Edward Muridhi oyango ni migawo mar pur koro ibiro yienegi nyiewo ochele madirom tan 250,000 kuok e pinje maoko e ndalo 90 mabiro to ok tan 500,000 kaka ne olandi gi sirikal. Kochiwo ng'eto makamano, jang'ad bura Edward Muridhi owacho ni sirikal kokalo kuom migawo mar pur nyalo biro chopo kare lende ewi nyiewo mar ochele. Kata kamano, ginyalo mana nyiewo maromo tan 250,000 kuom kinde thuolo mabiro rumo tich abich tarik 31 dwe mar apar 2025. Ka gikwedo lendo mar sirikal ewi nyiewo mar ochele maromo tan 500,000, jogo manochwalo bura ne doho golo ywak ni jopur ochele biro dhi lal kalore gi biro mar ochele ma nengo gi ogonyore chiro ma pacho ka. Haijatu favor, juu sasa tunashindwa mchele, taenda wapi? Hatujafurahia. Kata kamano, jatend migawo mar pur Mutahi Kagwe to koni kalore gi rem mar ochele mamiyo jo pacho ka nyalo biro kelo rem maduong' e chiro. Gino mabiro neno ni bech ochele oyedho nyaka Sh230 kuok Sh150. There should be no panic from any farmer that we are going to be import rice at the expense of the local farmer. I cannot myself supervise such an exercise. Therefore, and this is not the first time. Last year the same thing happened. The previous year the same thing happened. Sirikal bende omechek mondo chwal ripote doho mane manyiso rem mar ochele pachoka. Gino mane omiyo gigolo lendo mar nyiewo mar ochele kuok e pinje maoko. Armstrong Osutwa, Ramogi TV.